wacho ni oganda ma jokanyo mag ODM mag man county ma Homa Bay dhiro thuolo mano mar winjo kendo timo nendgi kotenore gi mosenindo Raila Molo Odinga. Kawuono nyako Ramogi Jwang' wantiere kar kae ka ikruok nyaka sani dhi mbele mano mar nyasi mar Raila mano mar timo rapar ni Raila Odinga ma bende timo nyasi no lap ma county ma Homa Bay, Raila Odinga Stadium ma Homa Bay. Kawuono okinyi ni wantie gi thuolo mano ma Twak kae koda jaod bura mano ma Kibra Mheshimiwa Peter Orero mondo miyo thuolo embo miwa ento paro Raila Odinga yo machal nade osetiyo kode nobedo kata kaka ogai madun bura mar ODM ma bende entiere godo mano chama modonjo godo e od bura nobedo nade eno paro Raila Molo Odinga ka ng'ama chal nade wabedo ka bende nyako Ramogi Jwang' thuolo wadhi dhi achiel kachiel nyaka county ma Homa Bay kama ile bicho ngene dhi bedo kata ka oikore e yo makare ahinya odiochieng'ni ma kawuono mar mondo mi wakoni chal mar wach ni to ginade adhi bedo kata e chenro nyinga Cleophas Oluoch jakisomo kanyo kwar mukeo nyaka sango machiegni antiere ka kod mwalimu Peter Orero. Karibu mwalimu. Erokamano ahinya Cleophas mar luonga kawuono bang' ka Agwambu Nyalego nowewa. Apani ma kawuono kabiro mokwongo nyaka ne jaduong' wewa mondo wawuo gi jopiny wapime godo bende paro manowewago to be gi gigo mano osetimonwa kaka jopiny kaka jokenya to ahinya kaka dalane mar ariyo miluongo ni Kibra. Ing'eny kocha nonyuole Bondo lakini koro dalane maduong' to en Kibra. Siasa ne momiyo ji ong'ete e piny mangima kendo Kenya ka en ni notiyo kaka jaod bura mar diedono niluongo ni Lang'ata constituency opoge kaka Kibra. Otiyo malo higni 20 to kata bang'e nokobedo prime minister to mane kama pod noluongo ni dalane. To kata bang'e ma bende ochako chung' kanyo ema be pod nwaluongo ni dalane. Omiyo kawuono wan ka wadwa neno kaka jakom osebedo kodwa kaka jokenya kendo kaka osebedo kodwa kaka jokibra. Erokamano ahinya kuom luonga kawuono. Erokamano bende kuom thuolo mar bedo kodwa kachiel mar mondo mi warang kendo wanene ni to raparni to entiere e yo machal nade. Kamerangi isebedo kode kaka ogai madun bura. Ang'eni dun bura mar ODM sani chopo kumoro ma iwacho ni akiri kiki mar neno ni diere gidong' gi duondgi kendo kama gintiere. Raila Odinga kaka ogai madun bura mari ipare nade nong'ama nade? An nyaka ne nyuola to be ok apar ni kata nitie ei Kenya mangima ng'at moro ma inyalo pim gi Raila Odinga. Ma nong'e mana ka koro ne otho. To kata kapok otho, mokwongo Raila Odinga en ng'ama jahera ahinya ma ji ok ong'eyo. En ng'ama ohero nyithindo, ohero jomadongo, ohero jo mine, to kendo ohero Kenya. Kibedo machiegni gi jakom, an ok naluonge kata ni baba, kata an naluonge ni jakom. Kech mane kaka nwang'ere kode chakre chon. Kibedo kiwuotho kode machiegni, gimo nyalo nyisi mokwongo ni kik wasaliti piny Kenya. Ne en ng'ama wacho ni Kenya duong' moloyo piny moro amora. Omiyo ka notiyo, to notiyo kong'eyo ni gima duong' mogik ni jo Kenya nyaka riwre kanyakla mondo okel gimiluongo ni demokrasia. Jomoko ng'eyo Raila maber. Raila nochako gore ne wach demokrasia early 1980s. Emomiyo kanochako manyo wach demokrasia nowacho ni biro ka nitie party molo achiel. To Kenya ka noyudo ni diere no kano kane tiyo to ne wan gi party achiel kende. Koro nodwaro ni Kenya nyaka bed gi parties mang'eny ma koro president be nyalo dhi ma ji jopiny yier. Higni machon president ne ok yier gi jopiny. Ne obiro ni lando ni president tiyo wabunge gi ema ne yiero. Koro nokelo ogore ne piny mondo Kenya bende obede gimiluongo ni multi party state. To magi momiyo higa 82 bang'e no otwe jela maonge chik. Nobedo detained without trial. Mobedo kono higni mang'eny maka nowuok
early 1990 kawuon gi bende oramo Jaramogi Oginga Odinga ni koro gik kama koro Kenya ni nyaka kele multi-party system. Mama kagik 1992 to Moi no yie mowacho ni koro okel multi-party system e country ka. Ma no kel nikech Jaramogi to nikech Raila Odinga mawuode. To ka Raila no wuok kore jela mobiro, gima no kwongo wacho ni en odwa chung' modhi e od bura nikech od bura minyalo los go chike gi te wuok e od bura ma e Kenya ka. Mano yiere no chako party ne, no yiere ing'eni ji moko ma ok ong'ere ne paro ni wuon gi ema no miye party. An diere no kana an kijana matin na ringo gi wuon gi. Wan gi the late Jojo Duor gene no waringo gi wuon gi ma Jaramogi. Ka Jaramogi ne tho to party no e lwet kijana wa Malwa gi James Agri Orengo gini. Raila nikech kite ne en ng'at ma nong'eyo pango weche ka piny. Until 1990 to ji ne ok kata ni Raila ni nochalo nade nikech ne ok owuok e public. Ji ne winjo mane Raila molo. Koro chako wuok e public sama koro wuon gi weyo telo ma koro 93 ma iwene telo wa Malwa to Gorengo to gi joma moko. Koro nikech demokrasia mobiliwe cha en bende owuok ni party ni nyaka en bende ogore ni. Mane wadhi e yiero mang'eny ka koro ne wa Malwa oriten Ford Kenya noko ni kare en ochako party mare. Emomiyo Raila kano yier party no mano ochako party mare mo resign modhi ochungo Lang'ata constituency. Ji matin ahinya Kenya ka kose yieri gi kaka mbunge manyalo resign nikech oneno ni demokrasi ok dhi maber. To Raila en achiel kuom wabunge mano kongo resign mo kawo party ne modhi mochungo Kibra. Diere ni te an koro nwaseng'ere gi Raila na wuotho kodgi kaka Jaramogi ka puonjo kendo an nagone kuche kama Lang'ata. Kendo kanya madani mondo mi ne imulnwa ni romo kod Odinga, Raila Amolo Odinga kanye e yo machal nade ne romo kode mokwongo kane koro itie kaka nikech in kaka japuonj mae koka in tielo mari mokwongo mar bedo jodbura ma Kibra ibede profession mari mar puonj ma koro japuonj rado gi jasiasa tiwuok kode nade michaki donji ikete machiegni karembo keti machiegni ma koro chopo kama iyudo otiko ma bende manyo kacha kar chung' bura mano ma Kibra masani koro jaod bura makanyo safar ni stocha gi Joko Odinga gi Raila bor ma ok wanyal pimo te marum ka wantie kaka no ka Denis Onyango onge ka wuoro koro wan mana kodi Kenya Kasabich koro kaka nwachako tiyo machiegni akoni ni an nachako ringo gi wuon gi kapod atin an kijana mwabedo youth mar wuon gi wan kane wadhi Kamkunji rally mokwongo 1992 ka wane yudhe manotero Jaramogi e pau Kamkunji mwabede ng'eye kanyo mana kaka ineno yudhe sani bede ng'ewa ka wane ng'e Jaramogi akoni wan gi late George Oduor dire no dak Kaloleni tana apail ka koro kanwa se tudore gi Jaramogi ne wane Youth Congress Ford Kenya Youth Congress ka koro nitie ot moro liluongo ni Ajip Town ka 4th floor gi 6th floor dire no Jaramogi podo dak mana Lumumba kocha estate nitie kamoro Lumumba estate ema Jaramogi odake gi NY mar gache makwar koro kanwa se tenore gi Jaramogi kama jakom bende nobiro koro Ajip House kanyo ema ene jirome Orengo Paul Muite Gitobwe Manyara Raila grubno koro kanye mane wachako ng'ere gi Raila matut kani tim election ma 1992 an agent one of the chief agents mag Jaramogi man manotera Rift Valley ma dhia bedo in charge of elections ma Rift Valley diere no 92 as an agent mar Jaramogi chief agent mar Jaramogi the whole of Rift Valley koro na coordinate Aldai Mosop Tinderet koro chakre diere no nikech an be philosophy mara ne an jok mane dwani demokrasi obede Kenya ka
koro diere no Raila ne deputy director mar election mar gwon gi te mar Ford Kenya. Koro kaka ne deputy director of election to diere no ne onge chike ahinya ni kipuonjo to be kikigo siasa. Koro ne nyalo go siasa to bendi puonjo. Koro wan kaka ne joma tindo ma kaka ne ochako puonj diere no nuwago siasa. Koro kane ge yore ni jo moko bende ma wigi ler matin o join movement mar kelo demokrasia Kenya. No okawa mondo wa train agents ma Kenya mangima. Masani miwinyo ji wacho ni jakom ne onge agents. Agents gine wachako train 1992. Anti-rigging mechanism mani kelo ni wane mane wakungo tiyo kode in 1992 election. Chakre diere no kane koro kwano coach jaduong kawan an Tinderet kocha wane hall to wane no ka jogo dwa nganywa to warich wagocho ne Raila mondo ogone returning officer sim ma yiero no chungi 92 ma kweno kao secha dek kapod ochungi to kana jogo yore ni kare jomoko ni Rift Valley ne diere no moine en very powerful. Omiyo kanye mano olawa no golwa kaka ne warito kura mana wuok magidiriza muareng. Koro chakre kanyo emane wachako betudore gi Raila motegno to watudore tuda kode nyaka kawuono. Omiyo an kucha nagone Raila. Agone mondo obed MP. Ten bi oduogo gona ma bedo MP. To Raila ni gima lich miwuoro ni ji mang'eny ne paro ni Raila oko konyo ji ahinya. Taparo ni Kenya ka onge ng'amose konyo ji malo Raila Odinga. En ko konyi to okolandi. Jomoko to kato mi mane 5,000 kama to go picha no mi. Raila ne nigi foundation mupuonjo go nyithindo Taragana. Jaode ma min piny be nigi foundation mapuonjo go nyithindo Taragana. Nyithinde obede Win, obed Junior, obed Rosi, jogo te konyo nyithindo. Omiyo jakom oweyo gap maduong' nikech nene ng'ama umbelach leaders me Africa gete nego ne simu kendo kibedo kode piny. Okinya bedo kode piny dakika 10 kapok leader moro ma oko gone simu. An kana bedo kode kasama bedo kode piny kogocho ne leaders go samoro simba moko kone ni goche simu mondo owuoge leaders go. Omiyo ne en ng'ama jo Kenya ne ok ong'eyo teko mar jakom to piny mangima no ng'eyo teko mar jakom. Lakini we aduog ni kakoro en bubunge ma Lang'ata gi Kibra. Oyudo ka an adhi bedo principal Lang'ata en mano yuaya ni mondo adhi abedo principal Lang'ata mondo akonye tich nikech ne en mbunge ma Lang'ata. Adhi kuno 205 December kaka principal. Ma bedo jakom mar skunde mag Lang'ata te kaka principal. En ng'ama noero dongruok. Ko biro penja ni to watim nang'o. Akone ni to ok wamed skunde mondo bed mang'eny. Emochako go koro Olympic Secondary, ochako Karensi Girls Secondary, nene gi Raila Education Center dire no poko bedo public school. Mwa bedo kode page mwa kode ni to skundi mar Raila ni okiloki obed public. Ne poden kaka upbed school. Ne okene private obe okene public. Madiere no pie mare ne iluongo ni Keta. Masani podi ni Keta chiel. Mwa bedo gi Keta page, mwa dhi ka Ministry of Education, mwa change documents, mwa kone ministry moketo Raila obedo kurwa public school, Raila Education Center. Mago tim kapod an Lang'ata High School. Koro mwage ogero Lang'ata, en mogero Lang'ata High School maber kakinene cha. O medo gere, ogero Karensi, ogero Olympic go. Nikech ne en ng'ama ohero somo. To diere mane an Lang'ata, karibu nyithindo te mane somo Lang'ata no miyo basari. Odhi mo omi nyithindo karibu te masomo. Kendo noketo fee mapiny. Lang'ata nochule 5,500 for the whole year. To nyithindo somo. To nosiko penye mane ntiyo puonj.
ang'o manyalo timo mondo nyithindo gi osom maber. Mano dhi otudore gi USAID ma nyithindo te diere no kane ni Lang'ata te kata kane ni yudo C to USAID kawi madhi mapuonji nono. Omiyo noketo nyithi Kibira maber mano osomo. Bang'e kendo kawuok kanyo to achaka dhi Apail. Bende mana kapod ni koro ni Kibra constituency. Ma bende 207 kochung' koro yudo kaseduogo Apail. Pod wateno rekode, pod an mana agent mare kochung' kanyo kendo kuche pod nagon. Gima nyaka jing'e ni Raila jo Kibra jo Kenya ywago Raila. Apart from family mar close mag Raila kaka koro min piny to gi nyithinde, jok mathoni ohinyo mogik gin jo Kibra. Jok maywago Raila mogik gin jo Kibra. Nikech Kibra ka mine makiye en manyocho rito. Chuo mabende onge mondegi en morito. Nyithindo makiye orito. Onge odiochieng' mane nyalo kalo ma Raila okuwuoyo gi jok modak Kibra. Kendo en no nyalo go simu ne ng'at ma ok ipar no gone simu. Onyalo kawo simu, ogone ne mama moro ma usa lot to ni Kibra. Nikech jogi mogo ne campaign ne diere manotiyo Kibra. Onyalo go simu to gone jaduong' moro moti ma ji ok ong'eyo ni kare ng'ani wuoyo ga gi Raila. Emomiyo ni wacho ni Raila ni to information ma en go gi oyudo kanye. Oyudo nikech owuoyo gi japiny. Ng'at man piny mogik cha. Ng'at ma ji wuoni jakong'o. Ing'en jokongo nigi information mali. Kata kidwaro ni bed mangima kidonjo kamoro ka jakom koni ni bwana kae. Ose wachi marach. Omiyo jakom ne wuoyo gi jo Kibra mang'eny. Nokonyo gi. To kendo jakom no ng'eyo ni Kenya ka kidwa konyo Kenya sama wach rach to wuok to chomo Kibra kamoro miluongo ni Kamkunji. Ka koro weche kethore e Kenya ka koneno ni piny dhi marach samoro isando wa sirkal sando ji e Kenya ka. To dhi dala ne en Kamkunji. Kamkunji no sani winjo ka ji wacho ni nitie kuonde moko kaka Jakaranda iluongo ni Kamkunji kuma ji wuoye. Ka okidhi Kondele nitie Kamkunji. Raila mano chako gima iluongo ni Kamkunji. Kibra Sunday ka Sunday, every Sunday jiromo kamiluongo ni Kamkunji. En kar go siasa, kar pimo wach, kar ng'eyo kaka Kenya dhi chakre saa 4:30 okinyi nyaka saa 12 odhiambo chieng' Sunday. Chon kano chake to ji ne anya ka Dandora ji ya kamoro amora biro winjo Twak mar Kamkunji. Koro sani nikech piny oseyawore, constituency ka constituency sani nigi kama giwuoye ma gipime wach. Omiyo Kamkunji no Kibra en kama nitie joma iyiero ni tayo bura ma Kamkunji. Kendo yiero katimore Kamkunji en yiero maduong' masewaya. To jok ma Kamkunji gi Raila ne ji wacho noero demonstration. Demonstration en last resort. Kuse wuoyo gi sirkal ma wach gi otamore. Koro upiket demonstrate. Kano odwa timo demonstration to luongo jogo ma Kamkunji to konegi ni sani koro ogiki akere keke nyaka koro ubi together mondo wane kaka wakonyo Kenya ka. Kosego simu ne Kamkunji no mani ng'enyi wacho chakore achaka. Jogo gin jogo maluwo Raila, ong'e Raila, to kendo jogo ema kogone Raila simu inyayudo ka Raila jakom nie bura to gigone simu ni jakom wadwa neni. To kona podane bura. To koni wan gi wach manyaka ibi. To mago Raila ema gone simu. To kete tieko bura tabiro. Ko tieko bura ni to nyaka omany jogo. Mo luong gi magi bedi ma jogo pimne wach kaka ni. Tiende ni Raila en a leader machiko ite. Kidhire ni dwa chung to penj dhi penj jopiny. Jopiny wachani. Bi iti isa chiko ire jopiny. Ne ok odwara leader ma ok winjre gi jopiny. Be ne ok odwara leader ma ok winj gima jopiny wacho. Omiyo an kakoro nogik ni adwa chung leadership mar Kibra.
Nidhire ipenje. No penji kijo ground. Jago penji to penji chalo nade. Nikech en achiel kuom jotelo, awach ni giduto mane obedo subjected to gima wacho ni en nomination, kata mondo mi idhi piem gi jok moko bende laro tiko mar ODM. No chalange jomoko nyaparo ni in iseng'e Raila kinde kata kaka semi wasigana ni in koro no yot kuomi ahinya ing'e Jok Odinga yudo ticket nya bedo mayot ni ponono. An mokwongo kana adhi chung nikech nasetiyo gi Raila ahinya e weche Kibra gige education ma Kibra an mana timone kata mar country an mano penya ni to ang'o mowinjo tim education nikech an be onge chieng' molunga kata ni mheshimiwa nyaka an olunga mana ni japuonj kata mana min piny kidhi kikone ni mheshimiwa to bwe ni mheshimiwa mane mano japuonj ka japuonj to weyo bi to ka mheshimiwa takia an iluonga mana ni mwalimu an kana chung onge gimoro ni na chung no mia ticket nikech Raila an na dhie nomination moko ng'e na chung 2019 kane the late Ken Okoth na chung nomination mabende no bagni ne okodhi maber ahinya to an mana yombo ting'enyi Kenya ka samoro ji nigi lit ko wadwa tho timi yotiko koro ma bende nomi owadgi Ken miluongo ni Imran to jakom nogocho na saa 7 otieno ni Jakonyango ondieko kochamo piny weya nikech jomoko nodhi ire ok adwa luongo nyigi ka nodhi ire mokore ni tradition mane tie ni lo ma owadgi ng'ato thoe we mondo owadgi che otieki koro mane kaka no omiya wegi nokone ondieko kochamo piny tiende ni oria oya nitie samoro bende mabiro maber minyalo kawo mano luongowa 2019 ma jok mano chung te no duoko negi pesa nomination nikech no wacho ne jogo ni nomination no was a bundle, there was no proper nomination owacho gi dhoge ka ji tenitie omiyo jogo ok wanyal kawo pesa gi kaka jo party duok negi uru pesa gi te ma jogo te mano chung no duok negi pesa to no wuoyo koda mokore ni weya Jakonyango ibi tem mbele ka koro 2019 no naweya koro kaduogo 2022 to duogo ga ukamarach au kayamu ok nikecha na ng'e Raila to nwadhi nomination mano ogonwa ombulu mokwongo ing'eni ji wacho ni ni Raila noting'o mana badi japuonj nong'e japuonj omiyo japuonj okalo noting' badi to Kenya ka nitie ng'ama Raila pok oting'o bade oting'o bad Uhuru oting'o bad Kibaki nyisa ODM ka ng'ama Raila Agwambu Nyalengo pok oting'o bade ane ma ji ola ni japuonj no Raila mano ting'o bade to koro ka Raila ting' badi Raila ok ting' bad jok maonge jopiny Raila ng'iyo jok mabeyo emoting'o badgi omiyo an kane oting'o bada kana ase yombe nomination ing'e sama yombe nomination koro abedo a candidate mar ODM kisebedo candidate mar ODM ang'o ma mono Raila ting'o badi tene wuon party an koro nawe kamoro amora ma watie takori Jakonyango in kanyo oting'o bada kamoro amora oting'o bada kata in jasiasa donge mane gima ber mogik ka Gwambo ting'o badi koro an oting'o bada di mang'eny makiano ting'o didi to ji wing'eny wacho ni Raila ok kony ji e wach mar election ni kata gomenda ni oko an kawuono adwa wacho ni kana chung ng'ama nokonya mogik mano facilitate e chungna en jakom Raila Odinga ok anya wacho pesa manomiya ka to en mano okonya kendo kata gi pesa mane chungo kana se loyo gi wach ODM party to ok an kenda ok obi wuok oko mo wach ne ng'ato ni ng'ani an mamiyo pesa makama ochungo ineno jo ODM MPs mang'eny mineno gi Raila jakom emane konyo to nokonyo ji nyaka Mombasa nyaka Northeastern kamora mora to onge chieng' mibiro winjo kochung mo wacho ni ng'ani an makonyo
to mane kite to be mano kona ni kamane kaka itiyo pinja konyango omiyo kikonyo ng'ato ok inyal wuok ni ane makonyo ng'ato to tidi josiasa moko biro ma kata nyathi ng'ato mosepuonjo achiel onge kata jirani ne ok dhi skul pok okonyo kikone ni kwane kata nyithindo moko 10 misepuonjo misekonyo mondo koro kichungi bi konjo piny sani ka ji oseyudo pesa matin to koro ni gidonje siasa siasa ni ok en pesa Raila Odinga molo wunyalego kano donje siasa ne ok odonjo nikech en gi pesa sirkali direcha no osedil kodgi kaka sadhi en no donjo nikech nodwa kelo demokrasia to sani siasa mobiro ni kisebedo gi pesa ni moro matin to ni koro nyaka ibed ja siasa hapana siasa dwaro chuny mar konyo ichako gi charity begins at iparo ni to dala uka be nitie jomise konyo mipuonjo kata in meng'iya ka korwan kodi sani ka kore dwa donje siasa wabro kwano ni to isepuonjo nyithinde di to ji adi misekonyo kata moyudo tich to di adi midwa konyo omiyo wan samana akora donje marisain adonje siasa adonjo ni koro mondo aduoga tinde jopiny nikech skul bende na asetie moromo ok adwa wacho ni ji adi mane wakonyo mago history munyalo ng'i to koro josiasa masani ka ng'ato donjo to ok otim gima jopiny dwaro agwamo ne siko penja no mera chieng' moro luonga dalani adwa ni kelna strategic plan mar Kibra ma wuok akaw strategic plan mara mwadhi wabedo go kode mong'iyo one by one gik madwaro na tim ne jo Kibra mukuna ni maber malos kama maber malos kama to kuna ni kidhi mi gik kuma igoe mwamba tibira goni simu Raila bene ok dwa ng'ama saka sao siko de manani konya odwa ni ka in wuoya diri titimo gigeni kotami timo tidhigo odhiri an gigena natimo to kogik kama koro ok anyal timo takone jakomin kanye kuna ni an kama taringa dhi to ni en wach mane akoni jakom dogi ng'eny kabiro to koro adwa ni gona simu igik mwisho okay igik mwisho akoni jakom agik mwisho to kawo simb jakom chalo poro mariambo lebungu kogo sima chiel kama mari tikonyori jakom ne ok nyal dhire no go ni simu tiduogo kapodi thagori ogoni sima chiel kama to koni openji ni to idona goni moro kendo ere magoni tinyis jakom kigona makendo to kawo simu to goyo onyago simu US onyago simu England onyago Germany onyago Kenya ka ogocho ne onge ng'ama jakom ok ne nyago ne simu kidwa no gocho ne president to kawo simu to go ne president sano to wachni no otieko to be jakom ng'ama kisedhi iwuoyogo ok idhi landi ji moko siko manine wan gi jakom na wuoyo gi jakom na timo gi jakom to jok mang'eny gigi ma jo siasa kawuono iwacho ni kiluongo nying jakom to nitie points mano omedi gi points jogi michung'negi eyo samoro jo siasa kawuono wuok oko ing'eni jo siasa an koro mar opogore an ng'eny koro an e bedroom baba onge tiende kode jopiny na wuoyo gi jakom nikech ene momiyo an kanyo sasa mahero nago simbe tagoyo bed saa 4 otieno bed saa 5 bed saa 1 okinyi lakini nitie jok ma kowuoyo gi jakom to koro osiko manene wan gi jakom sasa moneno jakom to sedhi ogogo picha dong samoro ok ing'iyogo in kode bedroom bene in immediate bedroom Kibra kata in koro en ng'ama ing'iyo neno jogi samoro gini buogo mano koro gima ne timo ni ng'ato koyudo jakom to nyaka ogo picha jomoko be picha mogogo odhi ochiemogo kamoro koni mae ng'ata koro imiya gimoro adhi awuoni kode to samoro ogo mana gi jakom picha kende ni jakom life ne duong' molo life it is larger than the normal life ne en ng'ama stature mare ne duong' ahinya oratory skills kaka no wuoyo kochako wuoyo to en gi gima okuongo wacho kochako ni aya mano ji ong'e ni jakom
koro wuoyo. Ora there is case magino pogore. Unique. Kenya te, kata in kokoni chak pimo kaka jakom wuoyo, ibiro chako pimo. Kata mana miende. Sani kako ni chaka na miel kaka jakom, dong nyaki chaka lweti dedi. Mano koro jakom miel. Jite ong'eyo, to ni en ng'ama unique. Ne chalo ng'ama choreographed gi Nyasaye. He was a masterpiece. En ng'ama Nyasaye okelo mondo ji ong'e kendo ji one kendo ji okaw timne maber. Ka chieng' mane wan kora dwa pimo kaka jo Kibira no oywago jakom, ka jakom no wach ni onindo. An ayudo wach ne ka saa achiel okinyi. Takoni nikech ndalo ariyo ka chieng' mane a day before that ne wawuoyo kode mang'eny, wago kode mbaka ka en loka, kendo duonde ne ler kabisa. Kanodhi to duonde ne kos matin, to ka wuoyo kode kocha mokwongo manye bas ogochona, koro mwawuoyo kode opimona, koro aminyiero akore ni jakom to duondi ler manade, imwonyo njiri to nyiero takoni to biseneno gik ma indiko Kenya kagi okona aseneno. Takoni jogo keto nyaka security moko rito kama intie Nairobi hospital. To nyiero koni joko okado wacho gima nowachi, ng'eny ne en valga, onyalo wacho wach moro matek ahinya. Nitie weche ma en manonyalo wacho. An ka wacho to ji biro ne wacho ni to nyathini ochaji manade. To en to noyiene wacho. En onya wacho kendo onya nyisi gimoro ma ji ok nyal ng'eyo. Koro owacho na weche nego. To nyiero kani jawacho ni an soil. Ane buolo. Akoni jakoma gima timore ka. Onyiero gosoko ni koro adwene ka duogo tabiro dala. Dala en Kibra. Abiro wuoyo gi jopiny to kik inyis ng'ato. Koro nwapango kode gik mang'eny, nitie kata projects manowinjo yawna mang'eny manochunga mwasetieko. Projects 4 madongo. Manowacho ni koro koduogo to the earliest opportunity ma wan go to biro dala to yaw. Maka koro nogik notho bang' ndalo 2 kowuoyo kode. To ne en wach maduong' ahinya. Koro atemo penjo ni to gin adieri. Agocho ne jok maparo ni nyalo ng'eyo ni gin adieri. Agocho ne osiepne miluongo ni Kawina, to kono ni jaduong' en kamano. An kaka nabet seche 2 ka ok anyal chungo. Koka bang'e ang'iyo ni we aringa ne dala jakom wane kaka dhi. Joga ma jo Kibira ka nowinjo, Kibira ng'ene chalo dala, jomoko ne nigi tiendgi nono, kaka giwuok gi tiendgi nono no, ji owuotho nyaka Karen. Jomoko bende oringo nyaka Karen. Jomoko beidha pikni nyaka Karen. Omiyo dala jakom no pong' gi jowa ma jo Kibira mobiro ga piko, moko biro gi geche, moko oaya matatu, moko hijack. Ng'eny jo Kibira kosewinjo moko gi hijack matatu, ji obiro ywak ma piny ne lich. Omiyo wan kaka jo Kibira dwaywago jakom. Chieng' mane othono jowa nodhi dalane, wabedo kanyo nyaka odhiambo. Kagiko odhiambo wan gi Simbarati Pasaris nwagolo jogo manobiro, mwachako wakelo geche odwokogi. Wan jo Kibira nwatero ywak jakom Kamkunji. Kanwa Karen to jogo temane ni Karen nwagolo geche mwadok Kamkunji Kibra, kwa nwasepango ema gi stage gang'o gi leaders temane wango, mwatero ywak jakom Kamkunji. Manu wariwore gi leaders te, manu waho jogo nikech mirima ne ng'eny, ji ne ywak kendo mirimbi ji ne ng'eny. Omiyo nwatero ywak jakom Kamkunji. To nikech no wach ni jakom ibi ik machuok, kano kele airport, jowa ma jo Kibra moko no wuotho gi tiendgi nyaka Jomo Kenyatta airport, moko no dhiga piko,
moko nodhi gi mtokni. Jok manine nodhi modonjo nyaka e ndege ka, mogo picha ndege manokelo jakom maka jok manoa Kibra. Nikech mae ng'at mane ging'eyo ni babagi, to mae ng'at mane ging'eyo nomiyo gidak Kibra, to mae ng'at mosepidhogi e siasa, to mae ng'at mane giluwo e siasa. Ja Kibra onge gimoro amora manowinjo ma Raila ok owacho. Ka Raila nowacho ni dhi uru town, kuonde mane wadhiye. Koko ni wachom ka Wangware, kuonde mane wadhiye. Omiyo kana jakom otho, gini ne litnwa zaidi kaka jo Kibra. Ata ni mak parono ge kanyo kachiel kodaka kaka ne oganda ma irito ben no Ywago Raila Amolo Odinga wakawiyo masani sa romo sangwen to ka duogo in ng'ama ntiere e siasa weche mag somo kata academics bende semako. Raila Odinga ne pare yo machal nade wanoko jotelo mosechopo e lemo mare kata kama ne ntiere kod mbi ino kata ntiere Mandela Washington Fellowship di jok mokelo ga fellowship machalo kamago leadership fellowships mopogore opogore mag jotelo mamoko Kwame Nkrumah gini kama gintiere e pinygi mano kiloso kuom jotelo mago ma osetelo ne Afrika e kiwango mopogore opogore puonj mar demokrasia kata mag rito piny kolore kod chenro mamoko mopogore opogore wango dog mondo arangi kaka inyalo rit lingany Raila Amolo Odinga legacy mare ni derite yo machal nade kopogore gi ywak maitere counties ka county makoro sane no mabe ntie machielo matimore Migori ntie matimore Kilifi tangeni mane chenro ma ODM no pango kapara ka ntie machielo kendo ka ntiere to ibokonya kwa Ramogi Jwang kamora amora ma ntiere odo kod mano mondo morang mathoth podi ka utene kod kaka ibro para Raila Amolo Odinga wakawiyo masani kato banga do kikilima bora. Radio Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na View Sasa. Tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Jipange ushinde na View Sasa. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Msafara unaanza tarehe 5 kule Gambogi na kuelekea Majengo, Mbale, Chavakali, Sigalagala, Haega, Lurambi, kambi ya Mwanza, Malava, Butali na kumalizia Matete. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifa Longo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Asaba, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukaya Junior kutoka View Sasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy from Lubao, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na View Sasa mashinani. Na mamilioni. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka miraa yangu ikatike? Ai bwana murume ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vite as your skiza tune. Tutabaki hapa duniani sisi tumbei manyukit lamo mamulo chuny kae kama wach bedo e mangima kendo thumbe duogo chuny atingo bada abiro iri misa ngukuricho wariure kanyakla mondo wakelne adiera geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadogi ruon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapeny Nyasaye wach Nyasaye be wuodho adhi maber. Biblos wacho niya
Yesu noloyo teko jachien musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Two countries, one unforgettable adventure. Start in vibrant Singapore, where futuristic skyline light up the night gardens, glow into the city, and every street feels alive. Then cross into Malaysia, a land of rich culture, spice-filled markets, towering patronas, skyscrapers, and moments of discovery at every turn. This is more than a holiday. It's two worlds, one journey. Enjoy 6 unforgettable nights with View Travel from only $2,150 per person sharing or $2,830 for a solo trip. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Kineno ka diel nindo, ok ochiem, kata de yiero chunga chunga eno ninda nina, mano diel matuo, no diel madwa sandan. Ramogi jong machiegni pod wantiere karka chenro mara Ywago Raila Odinga pod wantie kaka wan gi jaod bura mano ma Kibra Mwalimu Peter Rero kapod warange kachiel nito kata in bende jahera mar Ramogi TV iparo Raila Odinga eyo machal nade otego donjo karkae ka gimano mana donjo tangeni moko ntiere ma wanyalo mana golo e pach jopiny mana mapiyo sama gimano mana donjo ka gino temo komoko chomo yuto waduoko gimana laini mano kama ntiere karkae. Haya, wacho ni ero ma okuro jakochia ma wacho ni jothurwa weuru wach agwambono wach romaya kwe wacho ni wach Raila omiyo ayudo tuo manyocha onge kuoma mosahinya jakochia ono ian onos nikodwa chenro aloto kachiel ka Nairobi Kariobangi Kalebo Yugi Calvin Sodhiambo erokamana inyakalo opati Jaluanda wacho Ramogi TV ler kantiere Kisumu Usare Duncan Conte wacho ni ene chenro karkae Nyauche Collins ari Twak kinantiere karkae Okeusango erokamana inya dadi wuod Ogila wacho litnde an pok aywa kata moromo wantiere karkae Derricks Omwana Suba Jasuba ambe ari amane twakae kan nyandi wagwasi Joseph Achieng mosna Ywago duto mantiere karkalo chenro kantiere Kibra anadwa loso tupoda ywak. Elijah Marshall wacho ni siasa ma 2027 dhi chalo nade. Mano Facebook mano mantiere karkacha. Machielo Caleb Figo wacho ni Ywago Raila neno onego tim aya Ywago Raila onego tim Bondo Okoma Bay. Aya mage wote macho ni moga bo wediere kanyo Ala Beach omanynwa kamera okonwa gima timore Homa Bay gisa ni mondo mi okonwa osekonwa kanyo ni wanene gima timore Homa Bay kata mamoko matimore kar kanyo kata pichni moko bende ntiere mosechako donjnwa kaka nyasi chalo jopiny kosechako donje kaunti ma Homa Bay warita ne winjo kanyo ni to dhi chalo na odiochieng' ma kawuono wacho Raila ok ne rume pachwa kaka joluo Frederick Olo erokamano Jakogelo Odhis Oluoch mosna Mwalimu Peter Rero amor kode kaka mjumbe mano yombo e bedroom mano mar baba en wach matek ahinya ni sani jakom onge otekodwa. Eriko Ronaldo yaure Cleophas kanyo mosna mheshimiwa an pod tho Raila otama pimo but Nyasaye oke chunye kama okwe koro wan kaka joluo nyaka wariure e duon bura mano mar ODM mondo mi water Kenya mbele. Eno dhi nyime kanyo moso minode mano maki nyathi Kisumo kod brother Cliff kantiere Westlands kanyo an Nairobi Dagoretti Corner erokamana enye Eriko Ronald
Ote mamoko ma pod donjo kar kae. Gordon Rubens the second wacho ni nyithindo timo penjo mabe high school to thum moche stadium ma piny licha licha. Ale bicho koro thum no chalare. Mano uro ale bich kure tu gochna. Koka winju ang kona kanyo ne uyude kosa poko yude. Ntiere baba Shandia wacho ni wane koko ntiere kar kae wacho ni oru penye yo makare wacho la lantrado podolitna ka ntiere kar ka. Injinia Lazaro Kanyambok wacho ni Watch style mar Ywago Raila Odinga pod chando the whole Africa yudo. Ananeno ni ywak maber ma leaders nyalo timo en gero public facility moro maduong' kaka hospital tichako ne Raila Odinga Referral Hospital then iketo statue mare at the heart of the cities Nairobi, Homa Bay, Siaya, Migori, Kisumu kod Mombasa. Raila yan legacy mare thrive in all generations nikech ne en accommodative. Raila ne leader maok mak nyiego kod pach oganda. Wacho ni kendo ne uplift other upcoming leaders. Ne opogre kod jonyiego ma osiko sabotage jowategi. Raila ne chiko ite ne our contributions. Wacho ni mano ka intiere radio, TV, kata gi other platforms. Anyalo paro. Wacho ni 2007 elections kane waketo American ambassador to Kenya Rindi Maliet Ramogi. Raila no simu kendo ne wabuok ka onyalo remember each contribution motegno about Africa democracy mane owinjo. Manjila Lazaro Kanyambok Makario Bangi Nyamaguje Kanyada East eroka manenya komote mari mwalimu pod wantiere kar kae chenro pod dhi mbele ng'eni gidhi medo oro ote mage ma medo donjo ka to nakawo yweyo ne wapenjo wach moro Willis Odembe bende wacho kar kano yawre wantiere to kae pod antiere ot poka donje tich mosna japuonj mwalimu Peter Orero kene studio kar kanyo kiny makawuono neno ka achomo koro Woodley Motors okinyi makawuono magujogi wacho jok manie bedroom kanyo mar baba luo chenro achiel kachiel ne waloso kaka inyalo par legacy mar Raila Odinga ji loso e gero hospital ji loso e wilo nying airport ma Kisumu mondo mi luong Raila Molo International Airport kama gintiere kar kacha mondo mi nitie kata paro mamoko manogol kata mbui no kanyo wakili Willis Otieno nondiko kanyo ni airport serve ji mopogore opogore na modonjo boneno Raila Odinga ka odonjo ka mano airport mano ma Kisumu ka opogore gi keto nyinge kata stadium tayari ni ma Homa Bay kama moko pontiere paro bende rwaki to para Raila Odinga de time yo machal nade kaka in ng'ama nie sector mar somo to bende ine committee mar somo e od bura ibedo japuonj maduong' sector mar somo ne gima intiere ka ji ng'anyo iseng'anyo weche mag jopuonj ko ok chulo sara riwruoge mopogore paro Odinga sector mar somo ikono kanyo weche mag skunde mamoko mantiere fellowships gi minyalo chako mokwongo kata kapok adhie paro jakome wach mar somo wich ng'eny bende jawil ing'eni kanyocha jakomo biro mano kele Nyayo to gi Kasarani nitie joma nowito ngimagi moko nothung'a ji nodiyo motho nikech ji mang'eny kuom jogo ang'wen gin jo-Kibra ma achiel ne wawiko wik mokalo moro bwatero Friday omiyo wan kaka jo-Kibra ne wan gi lit ahinya nikech thone bende ochako kelo tho mor ei Kibra mano en wach malich ahinya to ji wacho gik mowinjo tim mokwongo kane sirkal mokwongo aduoko ne sirkal erokamano kaka MP ma Kibra nikech ne gikonyo mane giiko jakom gik mapok naneno nyaka ne nyuola otimore koro miyo waduoko ne president erokamano gik manotimo PS mare Omolo ne ni kamoro amora mane wantie enitie ka jakom wan kode wan Kasarani wan kode wan Nyayo wan dala tiende ni ne giywak to pod gitiyo kaka sirkal mondo gine ni jakom no dhi kare tadwa kwa sirkal ng'eny jakom kane dhi demonstration an kaka Kibra constituency nitie nyithindo manomaki nikech ne ji odhi demonstration ma pod ni e jela nyaka sani agombo ni kaka jakom koro wewani jogo manomak te nikech demonstration kata gimoro agombo ni sirkal oyie owegi nikech negi fight mana
ne demokrasi mane jakomitie ka ginyalo weyo nwa jok mano maki te to de wawinjo maber jok moko be nitie mano hinyore diere demonstrations go nitie jok bende mano tho diere demonstrations go wakwayo ni sani ema koro sirkal nikech jakom koro osetho jogo winjo bed compensated kaka nwa wacho nitie jo Kibra nitie jo Kisumu nitie jo Nairobi kamora mora mano ere jakom nitie jogo mano wito ngimagi diere demonstration koro sani emwagombo ni sirkal owinjwa mondo mi jogo omigi gimoro matin jomoko be notur tiendgi notur pod gintie jomoko bedegi omiyo jogi te owinjwa los nyinggi mondo gibed compensated koro kadok kuom wach mar somo jakom noero wach mar somo an kana donjo MP gima na kuongo timo nitie skunde kanyo mane wawinjore kode ong'iew ne bus jo CDF ong'iew bus kendo ogero classes gi administration block mane owinjo bed no oyaw sani maduong' ahinya e skunde kanyo no siko penya ni ang'o midwa timo ne jok masomo e Kibra kana semi strategic plan okoni chak gi wach somo ni e wach maber mogik omomiyo Kibra skunde tema Kibra sani onge mapok jo CDF otimo e gimoro ma jo piny nyalo nene nigi create conducive environment e skunde tema Kibra sani kibiro tibro yudo ni nitie change nikech jakom no kona ni nyaka wachak gi wach skunde King'iyo kendo no wach security to gi wach infrastructure. Ng'enye en engineer kendo ng'e wach gi road simo. Omiyo jokera gi kura osegero yore matindo tindo ma Kibra 24 kendo sani gigero 2 gidhi bedo 26. To gima duong' ma owinjo Kenya kaka in education sector ana neno ni sirkal owinjo ger library e each constituency National Library ma ondike mana ni Raila Odinga National Library mondo jok mabiro somo history mar jakom obede constituencies teme Kenya ka ni kamora mora wan gi library mar Raila Odinga ing'eyo go kaka ne en to gi kaka nobedo then we wabed gi foundation kendo a broad foundation mar Raila Odinga mabedo i contribute mabro konyo nyithindo ma ok nyal nikech jakom nyocha puonjo nyithindo mang'eny ma kwachako wacho ka to kuobi tieko dong tiere foundation tayari nitie mar Ramogi cha nitie mar Raila Odinga Foundation en mana mar jiwe koso jok mantie kacha mar mondo mi omed timo gigo mane jakom timo owinjo med jiwe obed expanded ma kata lwet sirkal bende odonjie nikech foundation ne biro kapod jakom ne ngima nikech osiepe manene go koro ma winjo wamed kik olal nikech kolal to jogo mane somo biro weyo somo ne en very passionate kuom wach somo to nyithindo bende mane jakom foundation ne puonjo wagombo ni sirkal ka nyithindo gi owinjo gi yangre mondo kik sombgi orum gi kama nitiere go either sirkal omigi scholarship to moko maonge go bende one kaka ikonyo kaka jo Kenya konyo through foundation to gi piny mangima ni neno kata kaka jo German obiro aloka obiro nyaka gi flute goma na thum kakango koche ka Jaramogi band mangima German biro wakoro biro Ywago jakom an pok naneno leader mose yuag kaka no yuag jakom iseneno kuma airport seche 4 ndeke obedo diverted Auckland kata Nairobi JKA gilan mana Mombasa gilan Kisumu iwacho ni ji omwomo nyaka runway nikech ok ni gihero to nikech piwangi chwer gidwa neno wuodgi mosegore ne gi higni mokelo democracy okelo multipartyism to gima ne jakom wacho ni politics about political parties party en mar yudo loch to ka ok yudo loch to nyaki ne kaka ibedo e power emomiyo kata ka no yombe to no siko negotiate gi jok matiyo mondo kony go jopiny en ng'ama ok par gik manosetimore ni onge chieng' mani biro bedo gi jakom to chako koni kaka no sande detention mano ne ok wachi en owacho ni
koth mosechweyo chok iweruok go ineno kaka idhi mbele. Omiyo jakom ne wacho ni saa asaya nyaka oriwre mondo okel kwe Kenya. Ji ne paro ga ni en ji siko wach mana ni ohero dhao. Jakom ne en ng'ama gracious, en ng'ama ne ok ohero dhao, nohero mana gimiluongo ni demokrasia. Odwa ni japiny nyaka timne gima dwaro. To ka koro ochuno oneno ka sirkal ok timne japiny gima dwaro, koro nitie gik manie article 37 miluongo ni picketing. Oko ni kare koro wachak wa picketing mondo wadhirgo sirkal mondo tim gima jopiny dwaro. To ok ni en ng'ama nohero koko. Raila ne en ng'ama very very peaceful, ng'ama ohero kwe. Nikech dino hero koko kata 207 nikech gicha to noyomba dar, nokwale motim ka osidh jatelo gotieno nikech ne ok dwa ni mondo okwan kuch jakomgo e yo makare. Ne anitie nyaka wadhi KICC ka Kivuruti dwalando results, ne wan kanyo moneginwa taya ma okelo jo GSU mogo wala dar mwaringo dar. To magi ni timo mana nikech jopiny nohero jakom. Iluonge ni people's president. Ubedo people's president nyako tho. Tiene ni jopiny ema miye power. Jakom nohero jogo madil gi jopiny kendo nohero jogo mohero jopiny. Omiyo ing'eni nyaka ne jakom tho, josiasa ng'ato ka ng'ato beto bungu mare. Nikech jakom ne ni tipo manoriwo ji mang'eny. Sama koro lal oweji makoro chieng' tipo manoumigo cha koro chieng' chamo ji. Omiyo ng'ato ka ng'ato beto tipone. Kata celebration makoro en oket kuonde moko mag strong ODM hall. Ng'ato ka ng'ato manyo ni to ka jakom mosedhi to wabro timo nang'o emomiyo koro neno ywage samoro ng'ato ka ng'ato oketo kumoro. Magi mana ne jogo sani koro piny otamo wang' ji. Ng'ato ka ng'ato ni to ang'o ma bro timore mbele ka, to ere kaka onyalo ywago jakom. Iluongo ni sembe ipimo gang'o gi nyamin. Koro ane nyalo mana pimo kaka constituency na waywago jakom. Wane nwawuok mwadhi kuno gi bases madhi 7 to matindo gi bende nwadhigo. Sirkal bende nokonyo iko jakom kocha, jowan odhi gi geche matindo. Omiyo ng'ato ka ng'ato sani beto mana bungune. Kamano. E kinde ma ikruoge gi duto bende dhi nyime, bende iparo ni ywak moko mantiere en ywak mana kaka isewache, yen mane chiwo tipo ne jotelo, manumo jotelo. Oseywak Raila Odinga kiwacho ni adieri, kane bende nokitini jopiny nokunyal ting'o bayi, nokunyal bedo kodi. Ywak moko bende nyalo bedo iye kae ma jok ma piny ochamo ni koro ka Raila onge. Janeno mororo ote ka ni 2027 ni dhi chalo nade. Nikech moko kuom gine iwacho ni gin kama ne gintiere, neno wach achiel mane wacho kaka ne wacha nyalo confirm no sani ni idhi go lweny malo ne Raila Odinga. Sani gintiere karka ne jotelo mane ukti to ne ni mane tipo ne ka gintiere jogi bedo exposed. Kinde ochopo ma 2027 kae modhi neno ka lokruok dhi bedo e paw siasa to anya kirango e kaunti ma Nairobi ka kata kaunti zo makaluo bende. Ang'eni loso e lo jok mane bedroom mar baba. Ani aloso e bedroom mar baba. Kamano. Wan ok wanyal wacho ni wadhi go ne baba lweny malo nikech wan kode ka. Koro samoro jok mane dhi go ne lweny malo go ne aushago kocha. Mago jok wan ok wanyal wacho ni wadhi go ne baba lweny nikech wan kode pili. Mwalimu iluongo Kisumu ni ushago. Ini ja ushago. Lakini Kisumu sani si. Iseluongo babe ni ushago. Tuweni mage jok mane usiko ka wacho ni wadhi go lweny malo ne baba. To koro sani ntiere karaka. Group ni bedo exposed machal nade. Ige samoro kada winjo gino to ne miya mana nyiero nikech ok inyal wacho ni dhi go ne baba lweny malo. Lweny chako go ne jopiny. An jasiasa mo believe e chunya maiye ni ng'ama nyaka kuonga tim ne tich en japiny. Omiyo ok inyal we tiyo ne jopiny ni dhi go lweny mamalo. Mano kata baba ne ok nyal yie kodi nikech jakom en ng'ama ong'eyo ni ng'ama omiyo yieri en japiny. Kendo japiny ne manya kitine
makupo ni ng'ato ok tine japiny kata mana an mawuoyo sani kupo ni ok ating' ne japiny to karang'o omiyo noyiera omiyo wan kaka josiasa nyaka koro wang'i ahinya kech sani tipo manoimo ng'enywa koro onge sani chieng' koro chamowa maratari nyaka wadog chien mwaparre ahinya ni to bende gimomiyo noyierwa kaka wabunge bende watim bende wakonyo jopiny yudo gimanegi kani wacho ni wabiro loso ne ji barabara through kera owinjo be ni kichiew to mane gima nie pachi kiwacho ni biro gero skunde ka jo CDF biro gero ni skunde owinjo be ni mane gima nie pachi to ka en insecurity to en lighting to en empowerment magi gik mowinjo be ni e pachwa sani ng'ato ka ng'ato ibiro yier gi kaluwore gi tich mosetimo ne jopiny kisetiyo ne jopiny maber jopiny biro ni gi wang' maber to kopo ni ne ok itine jopiny maber kendo koro jopiny biro kelo ratil mapimigo ni to be gik 50% be gik 60% mae makoro ibing'igo kaka iyiero joko mabiro ji moko ne wacho ni ka in osiep Raila to idhi adhiya Nyaloda ok en osiepe en nikech Raila be nohero jok matiyo maber to kopo ni ng'ato noninde klas ma ok otiyo maber mano to koro jopiny biro dil kodi kaka sadhi omiyo wan kaka josiasa gimowinjo watim sani owinjo bed ni jogo manoyierowa watinegi maber watinegi gi muolo watinegi gi hera kendo wabed committed ni jopiny nyaka winj maber to ka nitie gimoro machando jopiny to nyaka wapenja sirkal to wapenj kendo jopiny ma saa asaya nyaka wasik mana kwa chiko itwa kaka anyuola mar Joramogi to gima duong' mogik ni nyaka wariwre riwruok mane wariwore wachakore mwalo wathong'er mobiro nyaka malo game nyaka Ugenya ma e gima lich modong' ne joluo awinjo ka ji moko sani ji osechako wacho ni an adwa bedo jatend joluo an ema adwa bedo an makawo kar Raila ni kingpin ok adwa wacho wach kingpin jomoko biro wacho na kudhogi nadwa kawo ka in miwacho ni kingpin koro anyalo wacho Raila Odinga onge ng'ama noyiere kingpin asewacho ni mokwongo party ne ok owene party nowene jomoko to gimoro nitie ni kwa jwang' gimoro nitie ni juogi gi lemo juok piny ema noketo Raila mobedo kaka koro jatend joluo en ogai maduong' to en ogai mar siasa ing'enyie ne luo ka wan gogai mar luo Council of Elders to kendo wan gogai mar siasa ogai mar siasa nodong' ne jakom to nikech juok piny ng'ata ka ni winjo to wawe mana kuom nying jakom kiwinjo ja Migori wacho nying jakom kiwinjo ja Ugenya wacho nying jakom ja Nairobi kamano omiyo noyudo teko maduong' ahinya mar oganda moganda duto noumore kuome to nikech chir gi thuon mane en go to gi ng'at mane ji neno ni ohero wach mar demokrasia kendo ne nyalo wuoyo negi kamoro amora ma ginitie omiyo mae momiyo joluo mangima ne luwo bang' jakom to ok inyal wuoka ei bungu moro tichako wacho ni an adwa telo ne joluo ni an ema koro nyaka uluwa onge chieng' mane jakom wacho ni an ema nyaka uluwa ji ne luwo jakom nikech gineno ni jakom ni ema nyalo telo negi ng'amosewacho nyaka to luwi mano to koro ing'eni in ja nation made in ja ginene Citizen ka gi Ramogi ubro wacho ni nabiro goyo jok mosewacho dong un gi records gi ng'ato chung' ni an ema jatelo gichalo Kongo ing'eni kani obongo gimomiyo bongo go wiye ni ka ok inyal wacho ni an to kara wachi emomiyo no ko bongo chingo go wiye kama it presses itself nikech ng'ama press onge jasiasa ok inyal wuok to wachore ni an emanyaka wejo piny oyieri koka giwach ni ng'ane moromo to kineno ka jok moko telo to gin ema gisiko ni ane maromo
Mago jo majuogi poko mako. Jok pinya kamaki, ma jo pinya mawache ni ngane mwadwaro notelwa. Ngane mwadwaro notelwa. Inya yudo ni kata ngama buro telo pok yonge. Juogi nyalo maka ngata. Omiyo jogo musika sika ni gine manyaka gitel. Giwe juok pinyo makgi. Giwe ji juok pinyi tiene ni giwe ji. Emo wach ni ginyalo telo. Omiyo sani wadwaro kwe mar party. Kako omiyo wadgi jakom ma en Dr. Oburu. Jogo mawuotho helu kacha gi kacha to Oburu nose mitelo. Kwani ne girito ni jakom otho mondo kuka gichek wuoth. Giwe waywe mos. Giwe Oburu otagini mondo tamne momiyego kapodo mako kojolono orum. A leader will arise. Anybody can be a leader. Ngata nyalo bedo jatelo. Kendo gin jogo madwaro no bedo jatelo. Giyie mondo gin bende otele negi. Haya. Mheshimiwa, adani wamake kanyo kendo sasoro masawini ginus waka uywe masani kawa duogo warango rapar mar Raila Odinga kaka Ywago kaka jachama mano mar ODM. Gi kama we chama Raila no wachango. Nichope piji mugik. Anonge maleone. Jabedroom me kuongo ga. Aya bane tiere Mombasa ro kanyo waduogo mondo mi warangi achiel kachiel en ang'o mano wacho kantiere karka ogando nego chome machal nade esa ngone ginus nyakora mo jongo kawe masani waduogo kikidhi mabor. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Sanju Mera Tomedo nge Rajiv Matieni Sanju en Rajiv to Rajiv kendo en Sanju. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasomo e polytechnic nena inajua kali tu kaka kora timeni pok opogore keto lere wi jogo mapile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai ineno to ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kick by. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Machigni nyakoro monga jwange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Kaito tichario. Reggae owake yani tunaongea na majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoro monga jwange. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha ngwene is kama nene yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii nyakora magoja Friday supuzo wake. Sapara gina kapaga beach na kasapaga Rio kod an PDG Papa Vic yani ukipenda mzee kijana.
Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso Saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Machini kendo nyako Ramogi Jwang'en mor marani pod ikete kar kae chenro ni mar mbaka oromo ka wadhi nyime kachiel oganda bende rango ka ni to gibiro yo machana. Dong thuolo mar dakika 14 kende ka to tieko chenro mana kama ntiere kar ka irange kacha ni piny luo bedo kacha ka chomo kanye. Mano kama bedo kae ka wanono kendo warangi ni kacha to gintiere e yo machal nade. Odiochieng' ni ma kawuono duond bura mar ODM kae Ywago Raila. Iwacho ni sani ka mintie ka ne wadhi bedo gi thuolo mar bedo achiel kachiel kod Dennis Onyango ma en director mochung' e weche mag tudruok e apis Raila Odinga kata Raila Secretariat, Raila Odinga Secretariat. Kata kamano iwacho ni mok nyal geng' otimore kendo ok nyal bedo kode ka mok nyal geng' gi ng'eny ga japuonj. Iwacho ga ni due to unavoidable circumstances. Moko be gin avoidable. Kata kamano osetimore kamano kendo chopo kachiel ka warange rapar kata Ywago Raila Odinga kaka jal mano makupati motegno bang' nindo mar Raila Odinga wano kacha ma gik mathoth obire kanya kama ne ntiere kane pok wakaw yweyo nyaka sani giminyalo pare godo gik matimre sani ka Odinga ntiere do mako gi machalade machal ka gima nitie kweth moro ma ywa mae dhi koni machielo yware dhi koni ka party nek nose lando ni jiromo kanye kawuono jiromo mabe to jok mane ne kwano kantie kuonde mamoko pore mana dula chiel mar chama koso chama to panga gi kata gintie ini onge nek to jo nek wach machopo no sani en nek chiel kuom jogo mabete nek dong jolup ogai ma duon bura mano deputy party leaders gibete nek ukinyi makawuono ka wach machopo no en ni ODM team led by Simbarati gintiere Nakuru kawuono to te team machielo mosechopo mantiere Homa Bay Stadium kawuono ka giwacho ni gin gi chenro mar party mondo mi gik nene bende ni eren mar Homa Bay County ODM ema timo chenro machalo kamae keto kama chana de kaka don bura chako wacho ni de jakom nitie sani de otimo nang'o. Jakom en ng'ama nohero riwo ji kech jakom unyalo dhaw ji nyalo paro ni udhaw sani to ka kiny ji chiewo to ji yudo ka umadho chae kanyakla. Tiende ni en ng'ama ne reach out usiko otemo mana loso osiep mondo kik gibed gi migawo mopogore opogore. Jakom samoro kane ji dwa pogore to luongi owuoyo kodi obedo kodi piny. Emomiyo na kana achako ka nokona ni japuonj ondiek ok ochamo piny. Man kata kana 2019 noluonga mobedo piny ma joga te mane supporter na bedi ofise mogone gi simu te chief campaigners na Paga Beach kawan kode okona ne miya namba ng'ane to gocho mogocho ne jogo te jogo kone ni ok gi nyal support ng'ane to penjo ni to ng'ama ne u support okay ma wan go ka
to miya simu to wawuoyo gi jogo ma jogo te nolokore ma no support ng'ama nochung' maniluongo ni Imran ma kata an 2019 bende na support the ODM candidate. Tiene ni en ng'ama noero kwe. Sani de ni nitie gik mineno timore ma yware matin gi dikoro onge nikech ne en ng'ama bende ji noluoro. Jogo tema no ni e chama kanyo onge ng'ama jakom poko konyo kata chiel e Kenya ka. Jogo te nyaka kata mana current president kiwinjo kuwuoyo owacho ni jakom ne kane gin go chungwa 207 ne gitiyo kode maber kendo nokonyogi. Obede Kalonzo, obede jogo te. Omiyo jakom en ng'ama ne riwo ji kanyakla. Iwacho samoro ni to ang'o mano wacho chieng' mane wane PG meeting ne wan Ijel Mombasa Road. Bende noyudo ka wa pok nobudho nosetieko mana odiochieng' achiel kane wa Dubai. Ne oa Dubai nobudho dhi Dubai koduogo to emoluonge PG no. To en mana noluongo PG nikech ji ne neno ni wane broad based to chamo ma kaka ODM ne ji penyo ni to broad based ka wantiere to ODM to dhi timore nade. Ne wabede broad based nikech chamo mar ODM ne strong. Ne wan gi namba maduong'. Omiyo kata kan wadonje broad based ok nwadonje nikech hero wainya to ne wadonje nikech wadwaro ni piny obed stable. Tiene ne wan gi wabunge jakom ne as ODM ne nigi wabunge makata kano negotiate go gi order to gin gi numbers makata kane dwa pass gimore e parliament to ginyalo pass kanyakla. To mondo stability ne bedi koro nyaka ne ji ti kanyakla. To ma ne ok nyis ni ODM kaka party no owere gi wachne aspirations mag ODM as a party. To ka party obedo ni dwa kao telo to nyaka u strengthen party, nyaka ubed gi jo party motegno. To jakom ne neno ni nitie jogo matin makoro regea e party ne mar ODM. Emomiyo koro noluongo PG mondo okone ji ni ODM pod nitie. To ODM nitie to nie agreement gi ruling party Kenya Kwanza. To ne wan gi 10 points agenda mane winjore go gi jo Kenya Kwanza ni magi owinjo timre during broad based. Manitie committee bende masani ng'iyo ni to kuom gik moko apar mane wawinjore go ka. Adi mosetimore. Tadi mapok otimore. To wadong higni 2 mapok otimore gi to be gidwa timore kuom higni 2 mwadongo gi mondo wang'i stand wagi broad based ni to en kanyo. Mane gima jakom ne temo wacho. No wacho ni nyaka ODM nyaka bed united as a party. ODM nyaka pod ng'ini to gik mane wawinjore go 10 points agenda ka be ochopo kanyi. To mondo ma otimre nyaka pod wabede strong kaka ODM members. To no wacho ni broad base ni wabro dhi go nyaka 2027. Magi gik madongo mane jakom wacho chieng'no. Bas kendo gima no wacho ni nyaka wabed united e ODM as a party. Omiyo onge ng'ama nyalo wacho ni jakom no wacho gima outrageous. No wacho gima konyo party dongo kaka chama maduong' mogik kendo chama mosebudho ahinya e Kenya ka mar ODM. Inyalo neno party jakom gi te kata obed NDP kata obed LDP kata obed ODM chungwa nyaka bedie wach moro ni democracy, Orange Democratic Movement, Liberal Democratic Party, National Democratic Party. Tiene di parties mag jakom are always is a social democrat. Jakom himself and a social democrat. Koro aspirations mag social democrats omodwa ni wabed go party to odwa ni ji mondo riwre, odwa ni ji mondo ji obed kanyakla. Emomiyo winjo ni umoja ni nguvu. To kutengana to inyalo donj e uma keth party. Koro gik ma ji wacho mang'eny gi onge jakom no wacho ni wariwre kaka jo party. Owacho ni ODM party must remain strong. Nikech ODM ka strong emomiyo no wabedo gi agreement gi the ruling party Kenya Kwanza. To ruling party ni ne wan gi 10 points agenda manyaka bed fulfilled.
10 points agenda gi nitie committee mosebedo found mang'iyo ni adi mosetim. To ma modong' ma pok otimgo wadwa ng'iyo ni 2 years gi otimgi nyaka 2027. Then 2027 wabede mesa to wawinjore gi ruling party ni to wadwa dhi mbele gi gini koso ok wadhi mbele gi gini nikech gik mane wawinjore ok otim kata otim. Mane gima ne jakom wacho nikech ni anitie. Onge ng'ama nopimo. Jomoko to nitie mawuoyo to ne onge kata pigino. Ok adwa wacho nyingi. Dhi manye attendance list. Ibikel wakoro wago mana tik sama obedo kae ka wadhi kodgi. Wachopo kama wada yudo thuolo mano mar tieko chenro dong ka thuolo ma dakika 6. Like 6 ni ada mi thuolo kapodo en mana chenro mar Ywago Raila Odinga. Nitie gik mathoth ahinya mabende bedo kae ka timore mano mabedo kae bende ka waluwo kendo wabedo kae ka wakoni nyakoro moge jwang ni nitie nyasi matimore county mano ma Homa Bay kendo sani wabedo gi thuolo mano mar winjo kendo achiel kachiel ni gento gin mage matimore ka e mbui kendo moko bende mabedo kae ka waluoni mana kama wantiere kar kae. Mheshimiwa Peter Orero antiere kar ka ikete kaka wach mari mogik kachiel koda ka ote mabende intiere godo to penjo mapenji ka sani ka watieko. Raila Odinga en ng'ano mane ohero luwo chike, en ng'ama ne nitiere opara manyime rito chike mapacho kata koloso wacho ng'ane koko winjo chik onego beno ikawo ne okang' mano mar chik. Jumbe 4 mokalo dereva ni kendo gari mane intiere nokawo ndara ma wrong side to record to weche mano wuok kata ok gin weche makare mano kane oket tipo ni mbui achiel kachiel ang'ene kata gino kade be ni Raila Odinga de por ngima dogocho ni mupenji ni to mae notimore nang'o gima ntiere kar ka kiywago Raila ka ng'ama ne rito chik mapacho ka kendo ratiro mag jok moko bende e apaya diwachamo email mano gi wach mari mogik. Victor we anyisi chunya maiye. Cleophas. Cleophas. We anyisi chunya maiye. Dage ni wach ne miburo penja kade okabiro. Momiyo ne wakete watie kore mogik. Na penje ge mokwongo di wuok. Bana gige na badhi nikech mai geni en wach makoro ne oseiki maburu orumo. Ma jok mane wache koro sani wach wigi osewil makoro ini chiero gima nosetho ma winjo Kenya wilgo. Ingeni wache no mi a trend an ng'enyana law abiding citizen from my background. One an kikwanyo jopuonj ma disciplined ma without checkered career ng'ama career ne odhi maber en an. Apuonjo higni mang'eny an kata barua mano ndik na onge ma bedo principal ma tiyo high level ma tieko ma nene ni koro adhi akonyo jopiny kech na akonyo jopiny e school koro sani na biro mar konyo jopiny e Kibra. Kibra ok inyal tiye ka ok in discipline nikech wan gi jogo ng'e kaka siasa ma Kibra en odwaro ng'ama ohero ji ma diwuoyo gi jopiny maber kendo ma discipline. Omiyo an a discipline Kenyan aluwo law to ing'enyi tijwa mar bunge ni be samoro nitie harakati waonge ga saa kata sani mabiro go kani kawuok sani winyo bedi ni ane bunge ka kata en ng'wech mondo ayud saa mar bunge. Omiyo ne driver nene mana wa overtake ok ni koni wawuok koni wadhi kocha nene na overtaking to koro wuicha no a roundabout to koro kwa wene yo no kal to en man ogine na ok adwa donje matuti nikech driver nikech gima notimore no sedhi ka police ma police no kawo ne atwa motere court mogoye fine ma maximum isewinjo ng'ama obstruction chula 100,000 no goye fine mar 100,000 or imprisonment 12 months. Mano chulo fine ma kesno no rumo ma jo Kenya bende no neno ni yawa action no bedo taken. Otherwise
adwa nyiso jo Kenya ni wan law abiding citizens ma ok watim weche mahundu gi manjore Jakom ndonge wachno to ne ok wawuoye kode kata ka wago kode mbaka to mano ne ok openja lakini nitie joma nonyisa ni no penjo gi ni to ang'o motimore ne japuonj to an kada wuoyo kode to ne ok openja omiyo aduoko ne jo Kibra erokamano nikech gin mane gimiya thuolo mondo a represent gi kama koro antie nikech jo Kibra gima ne ok otim diere chieng' ywak jakom nowinjo gimiye MP mar jakom bende wuoye kata MP Mabondo ne ok owuoyo lakini an ng'enyo man MP an mogo kura kara an manogona kura this 2022 nowinjo miya mondo an bende awuoye gi jopiny kaka voter na to en a voter mako goni voter achiel to kelo ni kata 50,000 votes nikech oteku mare maengo gimbi mare maengo iya county mabedo kore binya doko mabe ikauno ji ywak kitiyo kaka ndege magodhiambo wacho pa Wilson ina ro nyasi mabe ka pokoro awa ing'eji kawa tieko koro kaboda tieko adwa gone jo Kibra erokamano to nikech an bende asebedo puonj mang'eny kawuono adwa kawo thuolo ni mar wishing kwayo ne jogo matimo penj mar jo Kibra mokwongo kendo Kenya mangima nyithindo matimo penj adwa wish gi success gitim penj gi muolo an kaka japuonj an kaka mbunge an kaka member of education committee adwa ni a wish nyithindo gote good luck ni neno nyoro kaka education committee ne temo wa kelo kwe e kwindu wasu doya gi Ministry of Education mondo nyithindo odog e college otherwise aduko niero kama na inya kuom lunga kawuono mondo wapim go matina inya kuom jakom akoni wa jakom kadwa woni gima ok anyal wache okay nikech en bende ne okero weche mitho yanga weche motimo kawuono private to ken kero kamana agono kama mwalimu Peter Orero komiro thul mar bedo kod studio kiny makawono ka wani chenro mar Ywago Raila Odinga mane makelo gik mar chenro jakora Ramogi jwang ni mibedo kod wago ni rokamana inya no kan kenda kiny makawono ne wantiere kae ko jowetewa Joyce Oduor kachel kod Sharon Ong'ao bed gi ng'eyo ni odiochieng' makawono bende rapar kata ywak mitimo e kaunti ma Homa Bay dhi bedo ni achiel kachiel ale wich gini kod nyawadgi James Latano dhi bedo kata ka girango achiel kachiel sa biro weche manyien mag migago ni to ikelo nige weche manyien e yo machal nade nyinga Cleophas Oluoch gi sumo kanyo kwar mokyo nyaka sango uriti masani beneno Ramogi TV